George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya wawinjo kanyo sigana mabende olo kanyo ko jafumbo marwe kaunti Migori George Juma mabende wacho kanyo sharo ni rowere mantiere kind higni 10 nyaka 24 ema thoth gi gamo kute mag ayaki. Weche mopogore opogore iwacho ni ponono jomoko wacho ni awinjo kanyo ni jomoko wacho ni ayaki chalo malaria ibiro mana muonyo yath. En wach malit ahinya mana ni malaria kimuonyo yath tibiro chango. Ayaki timuonyo nyaka giko. Wachak twak achako DJ Dida. Iparo nang'o momiyo nitiere medruok e kwan mag rowere magamo kute mag ayaki? Medruok e kwan meke rowere ma gamo kute mag ayaki ng'eny nikech king'iyo sani nyithindo mang'eny niga ole. Aole kaka ginyalo dhi gimadho kong'o, ka gisemer giduogo, bang' mer gichako tipo timbegi magalagala. Ng'eni sechego wigi owil gitiyo gi gik moko mageng'o kute mag ayaki. Namba 2, sani kute mag ayaki omedore nikech rowere mang'eny wacho na ayaki en malaria. Koro kata omaka onge gima nya tima. Adhi takao yath, taduogo, abiro mabedo masawa. Kichaki ng'iyo kuonde moko, iyudo ka ji mang'eny awach na Wachacha kata mnage kata gidoliech. Ji mang'eny en gima kizungu dendo ni ignorance. Nyithindo yudhe matinde wan ignorant mang'eny. Iyudo kaka wan joma nyiri sani, iyudo kaka ji luongo ni wababa. Joma chuo bire sikul to gikawi to giwuondi ni wadhi kama watieko tadhi mi pesa makama. Jedida giwuondi kosen winjruok nikech ok onyal bedo winjruok. Wang'eni joma nie mbalariany gin over 18. En wuondi kosen mana winjruok. Dong iyudo ka gikawo gimoro gikawo ni advantage. Gineno ni ma nyathi sikul to kaka wan iluongo ni comrade odhier. Koro ne ikawo comrade ni wadhi yo ka to kwatieko tami 200. Koro ing'eni wan nyithi sikul wadhi wuok waluwo bang' wababa ka gitieko kodwa gimi 200 tiduogo ga yaki beot. Koro mano wach malit ahinya. Aparo ni weche mabende koro dwa wuok kar mana Joyce. Dibed ni rowere sama gidhi riwore gi ng'adni